Asa. Piny Kenya oyudo sir mar omenda maromo siling bilion 8, omenda mabiro konyo loso chanjo mag tuo pneumonia kod mano ma typhoid. Okang' ma kama igeno ni biro konyo e duoko chien nok mar chanjo ne nyithindo ma pacho ka. Kaluwore gi jata tije mar Kenya Biovaccine Institute Charles Githinji, piny Kenya osebedo ka yudo sir mar chanjo kowuok e pinje maoko, kendo okang' mar loso chanjo pacho ka biro konyo chwalo Kenya e rang'iny mamalo. Omedo bende ni chal makamano biro konyo duoko piny nengo mar chanjo wira ni piny Kenya tiyo gi kwan omenda madirom siling bilion 15 higa ka higa mar omo chanjo kowuok e pinje maoko, ranyisi mar atamalo 80. That the government of Kenya, through Biovax, will be able to roll out its first vaccine vial by 2027 early. And thereafter, we'll consequently produce other vaccines. We start with the pentavalent. It's a childhood vaccine that's used within the first 14 weeks of life. Thereafter, we have put our mind together and also looking at the business angle for self-sustenance. We are looking for pneumococcal conjugate vaccine, the one also given children to prevent pneumonia, and for typhoid vaccine. The COVID pandemic was very, very disruptive in many, many ways, and it was through those lessons learned that in the wisdom of the president, in the wisdom of the government, that we said, never again we will start creating our own vaccines to, one, be able to be secure.